Tudore e yor simu kod ripota marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay, mano Ali Abich, mondo onyiswa gima timore e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Ali Abich, kinyalo winja ichiew nade to ang'o matimore Homa Bay sani? Erokamano Joyce, ayudi makare kabisa ka wantiere Homa Bay kaendi. Ageno ni ichiew makare e studio magwa mantie Nairobi. Homa Bay County ochiew maber okinyi ma kawuono. Mana kaka iwacho e chenro magwa mag mbaka oromo, wang'iyo gigo eko matimore e kor gwenge ma wantie, e kor gwenge ma wawuoke. Mana kaka joneno mag Ramogi TV ong'eyo ni chenro mar jochung' mopogore tero otesegi e apise mag IEBC osebedo ka dhi nyime kendo kawuono tarik 7 chenro ma kamano biro rumo ayanga. Ka Homa Bay kaendi nochakore Jumapil mokalo ka kendo jochung' mopogore ahinya to mago ma malaro kom mar MCA, malaro kom mar od bura, kombe mag kom mar Senate kaachiel kod kom mar gavana. Waseneno ka jochung' mopogore opogore osebiro e log tich ma IEBC mantiere e boma ma Homa Bay kaendi ka gitero obok maggi mondo opuodhgi ka giikore ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa niendi. Odiochieng' ma nyoro ne waneno ka gavana machon ma Nairobi Dr. Evans Kidero ma bende laro kom gavana ma Homa Bay kaendi ma ok otiyo kod duond bura moro amora ne okelo otesene kaendi kendo IEBC ne opuodhe ayanga ma sani koro nyiso ni entiere debe e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa niendi. Okinyi ma kawuono jachung' mar ODM kom gavana ma Homa Bay kaendi Gladys Wanga ma bende en woman rep ma Homa Bay gi sani kelo otesene e IEBC apise mag IEBC mantiere e boma ma Homa Bay kaendi kendo sama wuoyo ni endi abiro achiel kachiel kowuok e apise mag IEBC manitiere e boma ma Homa Bay kaendi kama sasa koa sani Wanga kaachiel kod tim mare kama oting'o jalupne Oyugi mag Wanga. Aneno kanyo ka nitiere seneta ma Homa Bay Moses Kajwang', jachung' e laro kom mar Woman Rep ma nyocha oyudo otiko mar ODM Joyce Osogo ma bende ong'ere gi nying mar Ben Suda. Gin moko kuom jotelo kata jotung' eko mane oyudo otiko mar ODM ma bende oteno Gladys Wanga mondo koro obi oket otesene ayanga apise mag IEBC kaendi mondo opuodhe mondo koro ochak ayanga kampen mare ka en gi dwaro mar bedo gavana mar ariyo bang' ka gavana masani Cyprian Owiti biro tieko thuolo mare mar bedo e apisi tarik 9 dwe mar 8 higa niendi ma koro yiero maduong' biro dhi e nyime. Bende anyalo wacho ni gi sani endi aneno ka johera mage opong'o taon ma Homa Bay kaendi kendo safar mare nowuok e dalane mantiere e Rangwe kochia okinyi ma kawuono kendo gimol mos gichiegni donjo e boma ma Homa Bay kaendi mondo odonj achiel kachiel e apise mag IEBC kaendi mondo opuodhe ma bang' ka osedhi opuodhe to obiro bedo kod rally gi jopiny e chuny boma ma Homa Bay kaendi kama bende wageno ni obiro nyiso jodak ma Homa Bay County kaendi agenda mage ma en go ne dongruok mar Homa Bay kaendi poni obiro thuolo mar telo kata bedo gavana mar ariyo e county ma Homa Bay kaendi. En news ma sani koro wadhi nyime kod luwo kendo ka odonjo kende aparo ni wabiro gole achiel kachiel mondo joneno mag Ramogi TV one ni to gin weche mage madhi nyime e apise mag IEBC kaendi kod bang' puoth mare wabiro neno to gin agenda mage ma en godo e dongruok e Homa Bay kaendi poni obiro yudo thuolo mar bedo gavana mar ariyo e county ma Homa Bay kaendi Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich. Nyakwar Mogejo mano ne duond Ali Abich ma bende nyisowa gigo matimore e kaunti ma Homa Bay. Pichni ma bende ineno ka biro ni e wang' jowi mari kanyo achiel kachiel, mago ne pichni ma bende wanyalo wacho ni en convoy ma bende mol mos mano mar Gladys Wanga ma bende olap dhoge ndong' ne komno mar gavana e kaunti ma Homa Bay ka bende gimol achiel kachiel ka gidhi e apise mag IEBC mago mayudore e kaunti ma Homa Bay mondo gichwal otese maggi mar mondo mi opuodhe kaka jalno mabiro laro kom gavana e kaunti ma Homa Bay kod otiko mar duond burano mar ODM. Bende otene kanyo kod jalupne mano Oyugi Magwanga ma bende gidhi kodo achiel kachiel nyaka e apise mag IEBC mayudore e kaunti ma Homa Bay. Mana kinyalo neno e wang' jowi mari kanyo ineno ka ndara ji opong' ahinya mago jogo ma bende wanyalo wacho ni gin johera mag Gladys Wanga ka bende koro gichomo yo ka gitene. Wanyalo wacho ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ma bende Wanga nitiere godo kaka achiel kuom josiasa mantiere pacho kae. Par ni duolno matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC osebedo ka puodho josiasa mopogore opogore e kor gwenge ma pacho ka kendo nitiere josiasa, jasiasa ka jasiasa nomi odiochienge mar chopo e nyim IEBC ochwal otese mage mar mondo mi IEBC opuodhe kaka jalno manyalo laro kom onogo modwaro kata oyo. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar Gladys Wanga ka bende otene kod jotelo mopogore opogore maber. bende iseneno e wang' jowi mari kanyo, mano moriwo nyaka mano Joyce Osogo mong'ere kaka Bensuda, ma bende ne waneno ka nopuodh juma mokadho ne laro komno mar jat mar od bura e kaunti ma Homa Bay kata Woman Rep e kaunti ma Homa Bay. Weche ma kamago wabiro kelo ni achiel kachiel e wang' jowi mari mar Ramogi TV kae e kinde ma bende wabiro yudogi kaluwore ni ripota marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay Ali Abich ma bende osenyisowa gigo matimore kono luonwa weche ma kamago e yo makare kendo wabiro miyi kuku kod tiende e kinde ma wabiro yudogi ka wadhi mbele kod chenro marwa mar odiochieng' kata mar okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ojwang' inyalo tudori kodwa e namba wa mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha wantiere live, iyudowa Ramogi TV Kenya, Twitter at Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Pichni ma pod ineno e wang' jowi mari kanyo, mana pichni ma bende ang'isi ni onge haraka, gimol mana mos ka gidhi e kuon e IEBC, mano apise mag duol matayo weche mag yiero e pacho kae mayudore e kaunti ma Homa Bay, mar mondo mi IEBC opuodh Gladys Wanga kaka jalno mabiro laro kom gavana e kaunti ma Homa Bay kod otiko mar ODM. Par ni jalno mabende gilaro godo kom onogo mano Evans Kidero nosepuodh kod IEBC, kendo koro giduto gintiere e ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Homa Bay. Kasomo moko kuom ote ama bende aneno kuseoronwa e Facebook kacha, par ni anyisi ni wantiere live e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Raila Mandhiwa wacho ni piny lich Homa Bay ka, kama koro watero madhi bedo gavana marwa mar ariyo Gladys Wanga mondo mi opuodhi gi IEBC. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Nichonal Kandiala EBS wacho ni johera mago jo jamna parie jolendo. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Opro Odhiambo wacho nonenowa ka intiere e gwenge ma Nakuru. Josephat Wuod Ligala Ochieng' wacho ni yo makare kod babane mano Jojo Bare. James Osen Odhiambo, Pastor Morris Obuoro Opondo, ka mago jogo duto ma bende oneno godo. Kevin Arucho bende aneno oteni kanyo, iwacho ni nenowa e yo makare. Litisa Ladi bende nenowa. Wuod Madam Abi wacho ni onenowa e yo makare ka entiere e kaunti ma Homa Bay. Solomon Onyango wacho ni Homa Bay kwe kende ema wadwaro. Erokamano ahinya. Kata kamano jopiny bende wanyalo mana medo jiwogi ni e kindegi ma bende sani koro oseyawo ayanga thuolo mag timo kampen e pacho ka. Jopiny one ni oketo kwe mbele kaluwore ni siasa en gino mabiro to rumo, to jalno midak godo machiegni kodi en jalno ma bende ibiro bedo godo kuom kinde malach. Kasomo moko kuom ote ma bende pod iuoronwa e Facebook kacha, ote bende aneno ka thoth ahinya. Abiro mana somo moko kuom ote ma bende uoronwa gi e lak seche. Nails bende wacho nonenowa e yo makare, kata kamano ok owach kuonde ma onenowa, kata ok owacho kama onenowa okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Ojwang' bende pod amedo paroni ni bende odiochieng' ma kawuono jalno ma bende olap dhoge ndong' ne komno mar gavana e kaunti ma Migori mano John Dache Pesa ma bende laro kom gavana e kaunti ma Migori kod otiko mar duond burano mar DAPK. Bende odiochieng' ma kawuono kar saa 6 mar odiochieng' biro kawo thuolo makende mar tero otese mage ne duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC bade ma Migori mondo mi gipuodhe ka bende onyalo laro komno mar gavana e kaunti ma Migori kata oyo. Par ni IEBC osebedo ka puodho jochung' mopogore opogore e laro kombe makamago. Nyaka sani wanyalo mana wacho ni nitiere jochung' 5 malaro kom tend piny Kenya ma bende nosepuodhi nyaka nochopo odiochieng' manyoro, kendo josiasa mopogore opogore pod dhi mbele kod chwalo otese mag gi ka duol matayo weche mag yiero e pacho kae mano mar mondo mi opuodhgi ne laro kombe mopogore opogore. Kasomo moko kuom ote ma bende aneno kuoronwa e nambawa mar 2 3 6 0 0. Bende ang'isou ni inyalo oronwa ote mari king'isowa ni nenowa ka intiere e gweng' mane, to ing'isowa nyaka nyingi. Brian Giggs wacho ni onenowa e yo makare kowuok Sindo. Owacho ni Ramogi TV more ahinya kendo omor gi chenro mag Ramogi TV. Steven wacho ni amor ahinya gi Ramogi TV kendo owacho ni tang'o kaka josiasa chwalo otese mag-gi ne IEBC en okang' maber ahinya kaluwore ni jopiny bende yudo thuolo mar luwo process kata chenro kaka puotho dhi nyime. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Clinton wuod Alili wacho ni chenro ler mar atari kendo omor ahinya kod twak kata chenro mar Ramogi TV kelo. Evans Kidero wacho ni owacho ni ooro mos ne Dr. Evans Kidero. Owacho ni en William Ogutu Jamsare dala. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Bende nyakwar Ramogi Ajwang' amedo mana paro ni weche mathoth pod imedo timore odiochieng' ma kawuono. Ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono bende wanyalo medo paro ni nyakwar Ramogi Ajwang' ni odiochieng' ma kawuono bende e odiochieng' mogik ma bende jogo ma olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya biro yudo thuolo margi makende mar chwalo otese maggi ne duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC mar mondo mi IEBC opuodhgi ne dhi laro komno mar tend piny Kenya. Par ni jogo ma bende olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya onego bed ni chwalo mago signatures kata sei mag joheragi kata ji mawuok e counties ma ok tin ne 24. Mago signatures monego bed ni giyudo 2000 kawuok e county ka county mar mondo mi onego bed ni gichwalo ne IEBC mar mondo mi IEBC opuodhgi kaluwore ni onego bed ni jalno madwa bedo jatend piny Kenya en jalno monego bed ni ong'ere e counties mathoth kata mang'eny e pacho ka. Moko kuom gigo ma bende timore odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang', bende duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mana kaka aseng'isi ni dhi nyime kod puodho jogno malaro kombe mopogore opogore mag laro kom tend piny Kenya. Ka odiochieng' ma kawuono jogo ma bende igeno ni biro chopo e nyim IEBC mar mondo mi opuodhgi ne laro komno mar tend piny Kenya oriwo Jimmy Wanjigi ma bende laro kom tend piny Kenya kod otiko mar duond bura mar Safina. Wantiere kod Muthuiro Eliud Kiriari ma bende chung' kar kende kaachiel kod Njeru Kathangu ma bende wuok e duond burano mar Ford Asili. Mago moko kuom ji kata wanyalo wacho ni odiochieng' ma kawuono nitiere ji adek ma olap dhogi ndong' ne komno mar tend piny Kenya mabiro chopo e nyim duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC ka bende gintiere Bomas of Kenya mondo mi opuodhgi ka giromo laro kom tend piny Kenya kata oyo. Weche ma kamago bende wabiro luwonu machiegni kendo wabiro keloni achiel kachiel kaka wayudogi e mesawa mar kawo weche manyien odiochieng' ma kawuono. Bende par ni odiochieng' ma kawuono ogai mar ODM kata jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition mano Raila Odinga odiochieng' ma kawuono bende obiro kawo thuolo makende mar chwalo ne jo Kenya manifestos mage kata wechego eko ma bende obiro ber ma bende obiro kelo ne jo Kenya kapo ni oyombo e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya mano tok yiero mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Weche ma kamago nyakwar Ramogi Ajwang' ikete mana e wang' jowi mari mar Ramogi TV kae kaluwore ni reporters magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar kelo ni weche matimore kuku kod tiendgi ibiro yudogi achiel kachiel mana kikete e wang' jowi mar Ramogi TV. Inyalo chwalonwa ote mari, penjo moro amora minyalo bedo godo, line wa mar SMS oyaw thuolo, iyudowa e 2 3 6 0 0. Facebook kacha iyudowa Ramogi TV Kenya, Twitter at Ramogi TV KE. Wabiro somo otegi kaachiel kod penje duto ma bende inyalo bedo godo ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono. Bende kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wang'isi ni e chenro ni mar Mbaka Oromo watudore kod reporters magwa mayudore e kor gwenge ma pacho ka mondo gin bende ging'iswa ni ang'o matimore e kor gwenge mayudore e pacho ka. Odiochieng' ma kawuono adwa ni wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama jomatatu e boma ma Kisumu okinyi ma kawuono obago ng'anyo kendo chungo gechegi ka ging'ur mar ni en oduokgi ka bende ne gichwalo ng'ur mopogore opogore ka gidwaro ni Ging'ur nang'o momiyo ok oduokgi e chuny boma ma Kisumu. Tend kaunti ma Kisumu ne otamo matatu mar donjo e chuny boma ndalo machuok motelo ne romo mar Africities ma bende notimore e boma ma Kisumu. Wach ma kamano bende niluwonwa machiegni kod ripota marwa mayudore e kaunti ma Kisumu, mano Millicent Adhiambo, ma bende wadwa tudore godo achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu mondo onyiswa ni ang'o matimore e boma ma Kisumu kawuono. Millicent, kinyalo winja, ichiew nade Kisumu kono, to ang'o matimore gi sani? Erokamano ahinya Joyce, wachiew maber Kisumu kaendi. Bende odiochieng' ma kawuono weche matucho wayudo ni kopogore gi wach ng'anyo ma bende iselieko kanyono endi, weche matucho wan gi e seche gi eki ma bende siasa medo tedore e seche ma mbele kanyo kata nyiriri machuok wadhi yudo ni gavana machon Jack Ranguma dhi chopo e nyim duol mochung' ne kiewo kod yiero ma pacho kaendi bade ma Kisumu kaendi kuma bende odhi tere oboke mage mondo mi onyal puodhe kaka jalno mabiro chung' kendo laro lemo mar siasa kaka jalar kom mar gavana e kaunti ni ma Kisumu. Bende kopogore gi mago weche ma bende wadhi ringo waluwonu kowawuok kaendi kaka useneno chien kanyo, uneno ka obila ogo tach kaendi kotenore kod ng'anyo ma bende liekore ni jomatatu ma Kisumu kaendi mago manogol e chuny boma mondo mi obi oti e akek ma Patels ma Kisumu kaendi motelo ne ni Africities kata limbe maduong' mar Africities manotimore Kisumu kaendi ne onyisgi ni bro golgi mana ndalo matin mondo mi ka Africities oserumo to niduokogi kama bende ne gidhi nyime kod timo yorgi mar ohala mag nyamburko no endi. Mano gima pok osetimore nyaka sani kendo ne gichiwo kata gichwalo ywak ni gibiro ng'anyo mamuol ka odiochieng' ma kawuono onge matatu mabiro iringo e boma ma Kisumu kaendi kata nyamburko aina mar matatu mabiro ringo kaluwore ni gino manonyisgi motelo ne limbe manosetimore kaendi jumbe mokalo ne ok ochopo kare ka nyaka sani giywak ni ohala osedok chien nikech jowuoth ok chop kuma noternegi. Jowuoth machopo e bus park gin gi gik mana gi kanyo mago ma bende olor e akek ma Patels kanyo gimbe giyudo pek e chopo e bus park kuma owinjore geche duto odhiye. Ka bende gichwalo ng'ur ka gikwayo jogo mochung' ne weche mag apaya kod tend kaunti ma Kisumu mondo onyal winjo ywakgi ni kata ka ber to duokgi mondo mi ginyal riwore kanyakla achiel gi jogeche duto oketgi ei back pass e bus park kuma bende biro ng'ere kaka Nyakwara Ramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kuom ng'ikruok e yor tudruok ma bende wabedo godo kod Millicent Adhiambo ka entiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano wabiro temo loso wechego mag tudruok kendo pod wabiro medo ng'isowa gigo matimore e boma ma Kisumu okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' aneno ka saa marwa mar mbaka oromo bende dhi karumo. Anyalo mana medo paroni ni odiochieng' ma kawuono jalno ma bende olap dhoge ndong' ne komno mar gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga kendo nyocha osemiye otiko mar ODM e laro kom onogo e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono otero otese mage ka duol matayo weche mag yore pacho kae IEBC mano e kaunti ma Homa Bay mondo opuodhe ayanga ne laro komno e kaunti ma Homa Bay. Pichni mineno e wang' jowi mari kanyo mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay. Ka bende waneno ka ji mathoth ahinya mago johera mag Gladys Wanga ma bende owuok oko ka gikowe nyaka kama odhi tere otese mage ka duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mondo opuodhe. Gladys Wanga nitiere kod jalupne kanyo mano Oyugi Magwanga ma bende gibiro bedo godo e ng'wech makamano ka giduto giseber kata gisesingo mar kelo lokruoge mathoth e kaunti ma Homa Bay. Nyakwara Ramogi Ajwang' weche makamago wabiro kelo ni achiel kachiel kaka gimedo donjonwa e mesawa mar kawo weche manyien odiochieng' ma kawuono. Ang'isi ni ripota marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay mano Ali Abich biro kelonwa wechego kaka wabiro yudo gi kuku kod tiendgi. Ka ok kamano Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Elo Cleophas Oluoch, Sharon Ong'ao kaachiel kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare moriwo nyaka in janeno marwa wakwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.